Wayudo kanyo ni kamisona mano mar gwenge ma Nyanza Flora Moroa sani to wuok oko kendo golo siem mager pino ne Josiasa kaachiel kod oganda mago mabende wuok e gwengego mago mag Nyanza ni kik gitema siayo tulo kata muocho tulo e kindego mago mabende jatend piny Kenya William Samoei Ruto biro bedo ka timo limbe mage e gwenge mago ma Nyanza. Moroa ne oloso kod jofwamb weche kama bende ne okwayo jodak mago ma Kisumu kaachiel kod Josiasa mar mondo mi giwuog oko girwaki kendo giwinj twak ma ibiro bedo ka ichiwo kod jatend piny Kenya William Ruto e seche ma obiro bedo ka otimo limbe mare gwenge mago ma Nyanza kuom thuolo mano mar ndalo 4. My expectation is that members of the public will come out in numbers to welcome His Excellency the President. But I would like to give a rejoinder because in the past, in some isolated instances, we have seen politicians mostly coming along with the young people who engage in, shouting matches. And for us, the Security Committee, we have taken note of that, and we have put measures in place to make sure that all these programs that I've mentioned run very smoothly.